Doho mamalo puodho ng'iepo mar ochele maromo tan 250,000 kowuok e pinje ma oko kuom dweche 3 to ok tan 500,000 mane sirikal chano ng'iewo e kinde mokalo. Jang'ad bura Edward Mureithi bende dwaro ni sirikal ochwal e doho lipot moyiedhi ewi mchele man pacho ka gie sani. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa ni gi ler mathoth. Sirikal oyudo fuong'ruok tok doho chiwo thuolo mar nyiewo ochele kowuok e pinje ma oko. E doho ma Kerugoya, jang'ad bura Edward Mureithi oyango ni migawo mar pur koro ibiro yienegi nyiewo ochele madirom tan 250,000 kowuok e pinje ma oko e ndalo 90 mabiro, to ok tan 500,000 kaka ne olandi gi sirikal. Kochiwo ng'eto ma kamano, jang'ad bura Edward Mureithi owacho ni sirikal kokalo kuom migawo mar pur nyalo biro chopo kare lende ewi nyiewo mar ochele. Kata kamano, ginyalo mana nyiewo maromo tan 250,000 kuom kinde thuolo mabiro rumo tich abich tarik 31 dwe mar apar 2025. Ka gikwedo lendo mar sirikal ewi nyiewo mar ochele maromo tan 100,000, jogo manochwalo bura ne doho golo ywak ni jopur ochele biro dhi lal kalore gi biro mar ochele ma nengo gi ogonyore chiro ma pacho ka. Haijatu favor, juu saa tunashindwa mchele, taenda wapi? Hatujafurahia. Kata kamano, jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe to koni kalore gi rem mar ochele mamiyo jo pacho ka nyalo biro kelo rem maduong' e chiro. Gino mabiro neno ni bech ochele oyedho nyaka Sh230 kuwuok Sh150. There should be no panic from any farmer that we are going to be import rice at the expense of the local farmer. I cannot myself supervise such an exercise. Therefore, and this is not the first time. Last year the same thing happened. The previous year the same thing happened. Sirikal bende omechek mondo chwal ripot e doho mano manyiso rem mar ochele pachoka. Gino mano miyo gigolo lendo mar nyiewo mar ochele kuwuok e pinje ma oko. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.